Jogo matiyo e tesend bas ma Mwembe Tayari Mombasa koni chenro mag ohala kaachiel kod kwan jogo mang'ado gach kawuono nomedre kipimo kod ndalo mag tich ariyo mag jumbe mosekalo. Magi koni en nikech ng'anyo ne ok otimore Mombasa kaka osebedo katimore kinde ka kinde chieng' tich ariyo. To kendo nimar skunde sani ogik loro omiyo jonyuol manyo thuolo mag wuoth ne nyithindgi machano dok e mier. Jojako nigi ler koa Mombasa. Tesend bas ma Mwembe Tayari Mombasa. Kae ne wayudo ka chenro mag wuoth dhi nyime kendo weg dukni ne oyawo helni kopogore gi kaka osebedo chieng' tich ariyo jumbe mosekalo nyaka ne chenro mag ng'anyo makwedo piny owacho chakre e pacho ka. Jogo matiyo e gache mating'o jowuoth koni kwan jogo mamanyo gache bende omedore to chutho ni mar jopuonjre manie sikunde bende koro chano loro kendo dok e miechgi e rusa mar dwe mar aboro. Chenro osechakre, jonyuol osechako ikre mar ng'ado ne nyithindgi tiket ka giduogo e rusa mar dwe mar aboro. Aneno ka chakre tarik 30, 31 nyaka tarik 3 gisechako book. Nere nyithindo loro wik manyien. Koro waneno kwa booking marwa kaka wan joma dhi Mombasa, Nairobi, e Busia, booking waneno kwa ji osechako respond. Wan gi ji ma koro book, jomoko book advance, jomoko book immediately kaka jok madhi Nairobi. Geche koro wan go maber kabisa. To kata obedo ni jomoko ne pod obet akicha kaluwore gi luoro ni ng'anyo ne kidek bedo, chenro mag wuoth kod ohala ne odhi makare kipimo kod jumbe mosekalo. Kata kamano, gache mag obila to ne one ka pod fuyore e chuny boma kata obedo ni onge ng'anyo moro amora mane otimore Mombasa. Kata kawuono gokinyi ka nwachiewo, nwaneno ka polise wuotho kuondegi. Pengine mokelo luoro momiyo ji movement ok ber ahinya ka bedo ga. Pile pile Mwembe Tayari en kuma odich sana. Lakini ka chakre ng'anyo chakre, chieng' tich ariyo gi tich ang'wen, ji bedo ga matin e town, ji ok bed ga mang'eny. Giluoro wach ng'anyo. Pogruok nitie maduong' kabisa nikech tich ariyo gi tich ang'wen ne ndalo ma maandamano. To koro sani wan waonge maandamano. Nikech koro kwe wan godo. Ing'e ni ka maandamano nitie, ji oluor mondo mi odhi e wuoth. To sani koro waneno ka piny ber, piny yom. Kata wan jok mabiro booking, ging'e ni koro nitie kwe. Ing'e ni ka nitie kwe, wuoth ber. Giywak ni gach okolo midendo ni SGR bende osebedo ka mayogi ohala, omiyo geno margi thoro ga mana bedo e kinde mag jowuoth mathoth, ma gin seche ma iloro kata iyawo sikunde kaachiel kod kinde mag nyasi ma bende gimede nengo wuoth. Wach manyalo wacho mar jo SGR oketho wuoth ahinya e Mwembe Tayari kae. Nikech kaka wan jowuoth iyudo ni joma ng'eny sani wan wadhi SGR to jok mang'ado gari tin nikech kaluwore kod sa. Koro mano kelo ng'ukni maduong'. To mondo mi wa compensate ndalo moko ma koro ok wating'e, ing'e ndalo normal iyudo ni 1800 mpaka Kisumo. To kwa medo koka wa compensate for the loss, iyudo ni seche moko bas dhi ndalo ma onge nini, ndalo ma oro. Bas dhi ma onge ji. To ndalo ma koro onge oro, ema koro wa compensate, wachule ofise, bas jok manigi loan gichule. Ikruok mag jopuonjre loro skul dhi nyime e tesend bas ma Mwembe Tayari kaendi kuma jogo matiyo e tesendni koni kwan jogo mang'ado geche sani osechako medore ka giikore ne loro skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kaka achiel kuom yore mag kelo